athirika wakati wa maandamano ambayo imekuwa. Jatend migao mochung'ne weche jotije Florence Bore olero ni medruok mar omenda mag gucho omenda mag eri NSSF nyaka atamalo 12 en mar konyo jotije kano omenda mag rutaya. Owacho ni kuom ji 2.6 ma ondikore gi NSSF ma ok ng'eny ne ji 450 ema osendikore ne chenro manyalo sirogi e rutaya ka koro ojiwo jotije mondo mi ondikre e chenro mamoko mabiro konyogi. Ka oloso e chenro mar dhialo riwruok mar jotelo mag kembe gi ohala mopogore opogore, Bore olero ni gibiro tiyo gi jotelogo e neno ni nok mar tich ma pacho ka odok piny. Have increased because of the support that we have from Kenyans. When we asked for the increments, Kenyans were able to give the new contributions that are higher now, and we hope to be able to invest that money for social security. It is also worth noting that out of the approximately 2.6 million members contributing to NSSF, less than 450,000 have supplementary pension arrangements through occupational or umbrella schemes. Unemployment and underemployment remain major developmental challenges in the country, mainly due to rapid population growth, low economic growth, as well as the structural rigidities within the labor market.